sirikani to wacho ni sirikandni konyo jowa. Adwa duoki gimomiyo kamano. Abro duoki. Aya, Ken. Owadwa Bati. Yes. Adwa koni kineno group maonge agenda mae kaka gi wobble. Gi wobble gi weche matongo dongo miwinjo wacho ka. Short term, long term mineno gite. Basically, ne sirikal mokadho no tiyo godo marach mondo mi okal mapiyo piyo nikech ne ok gidwa face the reality. Reality ma jowa nyaka face en ni Kenya ne ni kama rach. An kama ne entieni, nyaka mondo mi sirikal ne ringi, nyaka ne ket proper structure. And proper structure mina okango. Structure ne mo miwinjo ka gik madhi mbele. Okay, mo mi time Ondiek spero tami. Miwa structure, plan, so senango. Okay, koko, ingene kigo koko. Bagi ka gigo ga koko liete nothing is going on. Adwa wacho nini ya? Yes. Development nyaka pangi. And mondo mi government ne chak tich ne dwaro finance bill. Finance bill mineno cha ng'enyne ne dhi chulo gope manye gi ole sirikal higa 5 manyokadho chien. Adieri ni kodi gidongo. Winjo jatenda whether kaka udwa kete William Ruto nogole sirikal cha chon and serious decision making ne nitie joma ne timo ng'ama gole. Okano ka penjo. Okangoda. Okango ngeno onge agenda gi onge agenda makata na ng'anyo magi ng'anyo ka gi onge agenda makata gimoro amora madhi mbele gi penjo ma onge agenda koro biro mna go koko. Penjo. Gima duong' ma nyaka wang'e Bati. Yes. Government nyaka yudo suru. To neno ka ne gitero finance bill e court. Finance bill no bedo release mana the other day. To court e mano release. Yes, finance act court. E makoro tiyo sane. To koka no chako tich. Sama no chako tich gi time mano ndike every act Okango must know. Every act has a date of commencement. Date of commencement on the act manotere code was dated the date mano chako teach. Koro kano bedo backdated Okango kik bigo koko kano bedo backdated. Lawyers no ndike ke no cheke. Mara rio. Wach mafuta majowa gi osiko lady. Mafuta en a backbone mar everything. To mafuta ni adwa wacho ni jok manyo ni sirikal ka ne waonge gi petrolwa. Ne wa refine petrol Changamu. Dong ne wango. Changamu refinery. Yes. Sani sirikal dwani mondo chako renew Changamu refinery mondo mi mafuta matin mwa yudo northeastern mawuok Turkana ni. Koro kik bed exported mondo miutere kacha direct to bed refined. Mano dhi miyo wabedo gi long term solution mar petrol. Jowa gi ong'iyo gi short term. Short term mineno ne giwacho ni subsidy. Ema no dhiye. Subsidy miyo mana gope madongo dongo aila meneno koro ne wan go. Nikeche ikaw ni subsidize to kigik to pesa mangat mano uso gich ok nuang kaka winjore. An adwa koni jaduong' Okango. An aja UDA. Kendo adwa wacho mana niya nyaka understand ni UDA bottom up economy mani winji wachono. Ni nyaka pesa chop kuom jopiny very fast. Kidhi e county kucho bottom up tieni joma tiye county matindo tindo ka pesa nyaka chopnegi e wang'sa. CDF gi contractors matindo tindo matiye CDF pesa nyaka chopnegi e wang'sa. Jodongo manyo pesa gi olewo gowi e sirikand Okango gini mokadho ja. Jo setere gi pesa mage bottom up. Onge chieng' mibiro wacho ni kori biro ni bottom up di cheko wacho bottom up. Oitero pesa to mashinani. And that is the CDF. Ani kipinjo moro ka Okango. Kawa dhi nikech time mwa bedo matin. Wadani mondo watil